Jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir okwedo weche mosebedo ka wachore ni jopiny machano tiyo gi wang' apaya maduong' mar Rironi-Mau Summit Expressway dhi chulo siling' 8 bang' ondamo mar kilomita 1 Chirchir onyiso od bura mane Sirkal pod dhi nyime gi twak kod kambi madhi gero wang' apaya makamano ewi chudo ma jopiny biro chiwo. Chris Owino leronwa wachni. Jowuoth kod jodak makaluo imbo mar Kenya kod hoho mar okak koro nyalo bedo kod fuong'ruok bang' piny owacho kwedo weche mosebedo ka fuong'ore ni jowuoth machano tiyo kod wang' apaya manyien mar Rironi-Mau Summit Expressway dhi chulo siling' 8 ondamo kondamo mar kilomita 1. E nyim komiti mar od bura mar apaya kod wuoth, jatend migawo mar wuoth Davis Chirchir othegore kod wach makamano kendo lero ni twak pod dhi nyime ewi chudo ma jowuoth dhi golo ka gitiyo kod wang' apaya makamano. The 8 shilling is just a number there. We are negotiating way down. We are really working hard to make sure that we negotiate, being an open book. What they can compute, we can compute. And therefore, if we are allowing them a return on equity of 10%, which is reasonable, shouldn't the cost be 7 shillings? Shouldn't the cost be 7.50? So the 8 shillings that is floating around, I don't think it will be right for members of the Transport and Infrastructure Committee to pick from the media. Allow us to make a submission to this committee of all the aspects of Rironi-Mau Summit, including the alternative roads that we are thinking about. Ka odwoko penjo mag jo od bura ewi ng'ur mag jopiny ewi wachno, Chirchir osingo ni twak pod dhi nyime kendo obiro miyo jopiny ler duto ewi apaya makamano ka chenro duto oserumo. We are basically looking at all the alternative routes, and we should be able to make a comprehensive presentation to this committee on transport, Departmental Committee on Transport and Infrastructure, so that we don't rely on the media. Chirchir omedo wacho ni gedo mar Rironi-Mau Summit Expressway dhi rumo motelo ne yiero maduong' mabiro kendo nyiso geno mare ni odhi tieko dhungruok mar geche ma kinde ka kinde e wang' apaya maduong' mok Nairobi kochomo Nakuru. We are working in anticipation of breaking the ground within this month of November. So all is going well, and it's our expectation, Chair, that unless something extraordinary happens, we should be able to break ground within this month of November. Thank you. Rironi-Mau Summit, it will be cheaper to be on the express road as opposed to being in the traffic jam. We've worked the number of hours a lorry will take between Nairobi and Nakuru, and if they went on the toll road, and how many hours and how much fuel savings will be done. So we have got economists, we've got engineers, we've got everybody out there, and we'll be seeking to educate Kenyans as we educate ourselves. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.